E weche mamoko ni jotend pinje Afrika ma ugwe EAC kod mago mag pinje Afrika ma milambo SADC obago romo e piny Tanzania mar manyo yore mag twak kod nyayo kwe e piny ma DRC. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, lweny nomuoch e kind sirkal DR Congo kod kweth mar M23, lweny ma oserocho chenro mag pinyno kendo medo thiro dongruok. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni lweny makamano okel kod weche mag historia, siasa kod uchumi kendo nyaka rang yore makare mag twak. Ne en romo manobagi e boma ma Dar es Salaam piny Tanzania kendo no yuor kod jotend pinje Afrika mopogore opogore moting'o jatend piny Kenya William Ruto, jatend piny Rwanda Paul Kagame, Yoweri Museveni ma piny Uganda kod Hakainde Hichilema ma Zambia e kind mamoko. Jatend piny DR Congo Felix Tshisekedi kata kamano nokochopo e romono kendo nooro mana Prime Minister Judith Suminwa mondo chung'ne e romo makamano. William Ruto, mabende en jakom riwruok pinje Afrika ma ugwe kata EAC, owacho ni piny DR Congo kod mano mar Rwanda nyaka chope winjruok kendo many yore makare mag twak kaka achiel kuom yore mag neno ni chenro mag piny DR Congo odok e wang'e. We join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. Omedo ni lweny manomuoch e kind sirkal DR Congo kod kweth mar M23 mabende oserocho ahinya kwe e pinyno nokel kod weche mopogore opogore mag siasa, historia kod ochumi manokalo nyaka e tong' mag pinje mamoko. Kuom mano nyaka many yore mag twak manyalo chiwo ler e wi wechego. The conflict in DRC is complex, delicate, protracted, and involves multiple actors pursuing different interests. The issues at stake span a wide historical, economic, and political spectrum, run back in time for many decades, and spill across national and regional borders. Lweny makama Ruto lero ni ok nyal tieki ka jolweny mag pinje ariyogo donjore kendo ngima jodak mag pinyno nyaka rang ahinya mar ni lwenyni osethiro chumi kod dongruok mar piny DR Congo. Such a conflict cannot be resolved through military means. Only a comprehensive diplomatic approach, one that addresses the root causes of the crisis, secures the historical integrity and territorial integrity of DRC, and affirms the sovereignty of its people and their aspirations for freedom, justice, and development. That is what will establish peace. Korka kore, jatend piny Zimbabwe Emerson Mnangagwa, mabende en jakom riwruok pinje Afrika ma milambo. Omedo ni nitie dwaro mar rango yore mag adier minyalo tiek godo lwenyno kaka yorno mag geng'o tho mar oganda kod kethruok mar mwandu. The unity, solidarity, and unbreakable bonds of the peoples of the continent must stand the test of such trying times as we face. We must remain as solidly united as we were during the struggle for complete emancipation and independence of Africa from colonialism. We thus have a duty and a collective responsibility to comprehensively, frankly, tackle and address the various challenges that are impending the realization of peace and security for the people of Eastern DRC. Nyaka sani, wanji mosewito ngimagi e boma ma Goma DRC nyaka ne lweny no muoji romo 2,300. Nyakidi, Ramogi TV. Governors mawuok Nyanza oyango ni alwora no ni kod mwandu